mondo mi opor wach. Kamano Joyce, awacho ni an kaka wuod Gubesa kwa bondo kowak ni adapogra paro matin. Adier twak to ber. To wadhi twak gi jomage. To jok mage mukelo twagni. Ne yudo kotenga mako nyithi gweno, omako nyithi gweno. Bas oluongo gwen e wi yien kumoro ni koro gidhi giwuo ka gidaloso gini. Mano ok en gima ber kata matin. To koro twagni jok mage madhiye nikech wang'eyo suche moko mane wachako neno kae higni machon 60 gini kabiro 70 80 gini ema dhi bet e twagni podi. To twagni era kodhi konyo rowere. Jogi osebet gi twagni chakre 60 gini kabiro 70 gini higni mar 80 gi gimo kabiro gi wiye 90 2000 gini kana gigoe 2010 gini kabiro mbele ka gibedo gi twagni. To twagni chopo kanye. Ne nitie National Dialogue Committee NADCO nitie. Twak no obedo, implementation no bet. Koro wan wapenjre ma, twak to ber adier king'iyo twak, kata gidhi ndike, document ga gidhi bed ondike pepe, idhi ndike pepe maber, idhi ndike, document no dhi bet maber mondisre kata kisome, to gin gi policies moko mondisre kabisa, lakini the level of ratification mare, implementation mare dhi bedo machalo nade. Omiyo koro twagni, ok kik wayiero were ni wadhi e twagni. Ka wadhi e twag gi jodongo mane wachako eno chon ka mosebed gi twagni kuom higni te to gimikelo to lokruok ma twagni kelo to kwane to kwadhe dhi e twagni mano gima nyaka wang'e to twagni kendo ne ka mar benefit the political class to japiny ma kawaida ka wan kama to onge gima twagni dhi konyo. Koro jopiny nyaka lok pachgi wach luwo jodongo gi ni luwo gi luwo ni kowacho ni left to left to right to mano to gima dhi hinyowa kabisa. To koro twagni aneno ka ilari lakini ang' miye chance. Koro twagni kata wadhiye ok ayie yen wadhiye sani to mana ko gilok ginyiswa ni wadhi tim nikech kata sani magi grievance ing'eni grievances opogore gi issues mano gin kizungu mopogre ok en kizungu kubwa sana lakini gipogre gik mare sani gin grievances gik moko madongo to be sirikal tena maka gono mana korgi to mangiso gin accountability to joka pod gono mana korgi ni corruption ni mibadhe ni wangiso gi giduoke kata piny to gigono mana korgi ni youth tich adier to ginyamiyo wate ok nyamiyo wate lakini ginya create environment moro ing'eni ginyamiyo kata kimiyo ng'ata achiel ki raise ng'ani to nitie jomo depend kuome midhi lok kelo ngima gi malo iwinjo gima chalo kamano. Koro osiepna kaka ne wacho ni shanya bedo ni tiyo to koti kako tiyo no mano biro mane gimondike pepa gi the level of implementation kata ratification mare no chopo kanye shanyalo bedo ni tiyo lakini otiyo adier shaka ning'iyo kaka ndike to en gimoro mano kel maber ka ning'iye kata noengene chef niko ni kata level manda biro go kata level 1 nokelo yudo chenro mar thieth ne biro nyaka level 1 2 and 3 facilities kumane kata NHIF cha seche moko noktiye maber to be gino osebedo adier nikech kata sani ka in ng'ama nena habari to winjo kata king'iyo medias kaka timo kaka fwambo to keyo weche to dhi ng'isi ni pile nyaka yude joma ywak ni SHA ok ti jok moko be neno chudo to kochopo kama to kanyo kendo pesa no ok wuoge. Koro wach mar intergenerational conclave ni en twak ma yani ok nong'iyo sani kaka ondike pepa kaka gibokele ten gima iwacho ni ok ong'i sani en ong'iyo gima thuolo moro malach ma en gima ber kabisa to kaka idhi time the level of implementation kanyo mwada out kabisa omiyo konya yie gi twagni gi sani. Yes, ina mna duok